piny Kenya tugo kod tim mar Angola. Gol en 1-1. Odong' dakika ma ok tin ne 6 to half mokuongo rumo. Kata kamano Kenya osemi kadi marakwar kendo gitugo ji matine pap ma bende ne obiro e dakika ma 27. Komachielo tugo mane otugi chakre sapar ma bende obiro kelo ni picha mare kinde mabiro en ni tim mar DR Congo ne ogo tim Zambia gonde 2 kuom dipuonjre adhula manoling' thi. Pichni motenore kod mano geni biro koromo saa 3 mar otieno. Ka odhi nyime kapod otenore gi tuke mag chan, duol mochung' ne tuke adhula Afrika CAF ogolo sim mager ne duol matayo tuke pachoka kaluwore kod rochruok mar arita e kinde tugo ma Jumapil e kind DRC kod Kenya mano bai Kasarani. CAF ogoyo Kenya fwayi ma silings milion 2.5 magitimore sima migawo ma arita kwe ma iye okayo jera mag adhula mondo mi odikre kendo luwo chike mantie moketi kod CAF. Gigolo sim mager ne gibiro kawo okenge mapek poni timbego odhi nyime e kinde tuke mag chan madhi nyime pachoka. CAF has fined the federation some money. That money belongs to the public because they don't have money of their own. Let's just be good stewards. The same, we are asking a lot from the federation and the local organizing committee. As Kenyans and as fans, we also just need to also do our part to make this, we avoid a situation where we'll attract any additional funds or fines or the possibility of disqualification. Let's enjoy the game and we wish Harambee Stars success.